ma Siaya koro buogo thicho oko Gavana James Orengo e apis kagitude kod bagne kod chenro mag omenda e kaunti no. Kautelnegi kod speaker Jojo Kode, MCS go oseyo migao mar omenda e kaunti no ma Siaya kuom rema nyenyo elela budget mar kaunti ma Siaya mahik omenda ma 2026-27 ne migepe mag kaunti no magiwacho ni tiyo e mudho maonge ler mar bajed no. Kaka Steve Biko lero, od bura ma Siaya koro luongo Gavana James Orengo mondo ochop e nyime tich ariyo mar juma manyien mar lero midhiero mokwako migao no kata bang' rema puodho welo mar George Nyingiro kaka jatend migao mar omenda. Bang' od bura mar kaunti ma Siaya ne ng'udho kendo rem puodho nying George Nyingiro kaka jatend migao mar omenda e kaunti no, od bura no koro wuok tung' mosuo gi migao no magiwacho osethiro chenro mag dongruok moting'o nyaka mago mosepuodhi kod od bura no. Kinde twak mane okelo kanyakla jotend migepe, apisas kod directors mag migepe duto e kaunti no kendo chwo e kom kod speaker ma Siaya Jojo Kode, MCS go oseyo migao no kuom rem keto lela budget ma hik omenda mag 2026-27 magiwacho ni kata migepe mopogore mag kaunti no bende tiyo e mudho. And their respective amounts. Even if I asked one department today, tell us what are your pending bills, I'm sure they don't know. So that is what we wanted. As we do a budget, we need to provide for pending bills. What we got, and that's why it was a shame, the governor, from his body language, was so happy that we had moved from advanced report to a qualified report. No bende, MCS go no umnono gi momiyo migao mar omenda no ok nyal pedho lela report mar chenro mag dongruok mane oketie hik omenda mokalo kata bang' od bura no puodho gi kendo keto negi omenda e budget. Commission per ward. So we expected that in this ward, say we are in Sidindi ward, you tell us in the 25-26 budget, these were the projects. Of these projects, these were fully paid, these ones were not fully paid or partially paid, and therefore we are rolling over. Remember, we are rolling over the project and the funds. Even with the payment of the share, Mr. Speaker, yesterday I went to visit one of the staffs who is just following company. You're being told that the share has not been remitted for the last 8 months. How do we want this board to survive, Mr. Speaker? Are we very fair to ourselves? Ewi mano, gigwelo Gavana ma Siaya James Orengo mondo chopie nyime od bura no tich ariyo mar juma manyien mar duoko penjo wi chilo mokwako migao mar omenda ma Siaya ahinya to bang' Orengo walo George Nyingiro e tielo mar ariyo kata bang' od bura no kwedo welo mare dweche 4 mokalo. The emergency projects. Even as we speak, the provision in the emergency fund is insufficient to even finance or pay for emergency projects undertaken so far. Mano, od bura no chiwo thuolo mar seche 24 ni migao mar omenda no mondo chwa listi manyiso chenro mag dongruok mane orem tieke hik omenda mokalo kagiwacho ni nitiere kata chenro moko ma nonro margi nyiso ni nochulo omenda to onge tich motim ka koro gikwayo migepe makedo gi mibadhi pacho ka mondo donjre e wachno. Mano bende gikwayo jotije mag kaunti no ma apisi mar ombudsman nyocho chwalo lipot makwedo welo margi mondo oge lemogo mar chiwo thuolo ne manyo jok moromo. I was just, I really know the qualified to advise, but